bengi mapacho kae ndi ijuogo kuom chiwo hola kendo neno ni nyinyo go kod duok piny kaluwore gi rang'iny ma oketi mar CBK. Gavana ma bengi maduong' mapacho kae CBK miluongo ni Kamau Thuge olero ni gibiro kelo chenro mar neno ni oduok piny nyinyo no mag hola e yo makare. Bendo nyiso luoro e wi hola moko e pacho kae ndi ma ok nyuol ohala makare kata miluongo ni performing loans. Odiochieng' manyoro romo mar jokanyo no marango chike matayo chenro mag omenda e pacho ka Monetary Policy Committee noduoko piny nyinyo mag hola kod point 75 nyaka nyinyo no maromo kura atamalo 10 kowuok kuom atamalo 10.75. Yes, it's a concern, and this is why we have been trying to encourage the banks to lower their interest rates so that you can get more people to borrow and to be able to build their businesses and be able to pay back some of their loans. What is reflected in the exchange rate is really the forces of supply and demand. Bas, wadhi yo moro machuok duogo to donjo weche mag tuke kik udhi mabor ahinya.